live e chenro mari mar Rameny County chima kawuoniri wendo na en Mheshimiwa Gad Olema jalero marito South West Nyakach kaka MCA mare mabende en achiel kuom jogi komochung' motegno ahinya seche ko maja piny hinyore to giwuok koko mondo mi giwach pachgi ma onge loro penjo maduong' owacho parogi to nikech oneno mondo mi kony Kisumu County koso owacho parogi nikech pogore koda gi telo matayo Kisumu County machiegni nyinga en Haron Otieno. Mheshimiwa idhi nade? Adhi maber. Ndalo mang'eny nyaka pok ibiro chenro ni reje. Antie shughuli mang'eny lakini antie maber. Erokamano. Kisumu dhi nade jadong? Kisumu nitie. Ji nitie piny matek. Yes. Olo because wach mar corona ni. Koro ji nitie. Ji otek lakini ji dhi mbele. Ubo tek kuro rir mheshimiwa. Kamano. Wan ka piny. Ka japiny winjo marach to wawinjo marach moloyo. Ka piny tek to untiere kaka samoro oyot kuro. Ka japiny winjo matek wawinjo matek moloyo. Iting jo piny go e tingwa. Duto te biro iriyo. Koro ka gihinyore to ambo hinyore. Ka waweyo wach mar matimo piny makech mane en gima samoro ochumi chando Kenya mangima tuoche chando Kenya mangima. Kigo toche Kisumu County gik masane timore mbele dongruoge matimore kaka chande Kisumu ni kar kanje dong. Kisumu wan kaka joma tiyo ne jo Kisumu apane tije matimore machielo ariyo mantie matimore en ane ok gitimre maromre kata maber ne jite. Koro samoro gwenyruok e paro nyalo bedo kata dwaro ji nyalo bedo mopogore bantie gik madhi mbele kamano maka ing'iyo gi sani eri gi wang'i inya neno ni dongruok dhi mbele Kisumu koso dongruok ok dhi mbele Kisumu. Aroje ne dongruok ndi madhi mbele. The only challenge mantiere ne otimore ma samoro thoth ji ok morgo ni kaka itime. Yes. Kisumu en county manigi urban gi rural. Tijo manie gwenge, tijo manie town. Yes. Sama dongruok timore town to jo gweng' to ok yud dongruok. Koro wanye Kisumu ok dongre maber. Nikech dongruok no bedo ji teno go kura. Obed jo South West Nyakach, obed jo Seme, obed jo Muroni, jogo te ne neno dongruok. Kiko bed ne watimo gimo i town ka kende to ok kujo gimo timore onge. Kamano. Ng'at wang' no wach ni gi sani ri king'iyo gik matimore Kisumu en gima ber madhi mbele koso gima rach madhi mbele. Dawach ni gima rach koso en ber. Okaroje no raj. Anya wach en ber ne ji dwaro dongruok. Yes. To gima timore ne sani, kata gik matimore kaka sani town. Ji to ikore mondo town obed maler. Mana dier makende kendo ji te dwaro mano. Yes. But kaka itime gi the rush mitimego, miyo samojo ji neno rach. Nikech Kisumu ka onge industries. Yes. Kisumu en hand to mouth economy. Men jo andaswe kraen jo boda en mama mboga, mage jo mantiere Kisumu mar riembo Kisumu ka. Kuma ji time lichonge. Yes. Koro sama donors okelo pesa. Nikech most of the pesa mati town ka gin mag donors. Donors ok nyal biro ma prescribe no wadwaro pesa ne udho timgo mana makende. They always have a menu, list magi kono ne giwacho ne wadwaro pesa ne ko biro magi. Nikech Kisumu yudo like almost $1 billion, $1 billion a year mar development mag donors. To this $1 billion end up ne gima koro watimo sani en waketo kabros e ndara, all that. Beautification matter. Gero chiro ni bende? Yes. No, chiro igero gi the national government. Kura wacho what the county is doing. Pesa nilo ma county yudo as a fund mar donors. Koro iyudo ka ji mang'eny sani kidhi town almost everywhere. Ji te oriembe within town. Iyudo ket kabros, which is okay. Kabros uketo jogi dhi bedo nang'o go ere ka kabro dhi konyo jogi sani kapok iyudo kama gidhi. Nikech sama ji te olornegi oko mar bedo street mondo giuso handgi, girar gi customers, girar gi jok manyalo nyiewo gigo, to jok modong' hinyore. Nikech nyalo paro dhano manoriemb kata sama ne gigero reru, mane gigero port, ne gin so many people. To nitiere ohala moko mok inyal confine ei ot. Ng'at matedo kata kidhi chiro no gero miluongo ni chichwa. Onge ng'at manyadhi kanyo matedo, nikech kacha gin mabati to be gitindo. Mok ng'ato nyalo tedo iye kanyo. Ndi mana specific business minya time iye kanyo. To king'e the general business masani, kata kidhi town, ere kama japiny ma raia kama nyalo chieme. Ng'at mowuok moa dala to biro e town, onya chiemo kanyo. Kuonde ko sani te koro onge. Nikidwa chiemo kare koro idhi dunga. Mheshimiwa ng'ato biro wacho ni gimiwacho mar kama ng'ato dwa chiemo ni ere kod gima omiyo imuko kanyo mondo mitim. Mane monego mi pek? Gima onego mi pek en gima konyo jogo mondo. Yes. Mamiyo ng'ato kiny nodhi January ka ji yaw school, ng'ato nyaka nyathi school. Yuto mar jogo nyaka kuongo ng'i. Nyaka kony jogo ne kwa goli ka wuono, kwa seko kamidhi. Kigwa golo ng'ato ka to orito dweche 10 kata higni 2, dija jok manobe ogol reru. Nyaka sani pok gibedo resettled. Nikech gimose ger ni awanye koro wagero ka mondo tere joma ne reru, pod
podong. Ipara ng'ano survive nang. Awinji. Ere kaka ng'ano dhi tiyo. Kanyo ng'ato tweng'o kare dho ndara to muk kibanda neno. Ere kama yikne modhi. Njune ng'ani kore ne dar town ka idog da. Gimi wachi ni mheshimiwa, achi ndebo no ni ine governor ma Kisumu County. Bende gima nya timore jaduong'. Onya timore nikech pes donors ni en gima biro in a program. Yes. Ok en gima poa. Yes. En gima ngene next year dwe mar auchiel wide another 1 billion or 900 million, something about that. Yes. Gima nego wapange ni ya this year waratimo ma. Niki there's a big menu mar gineno mar jogo dwa notim gi pesa. Yes. Onego mokwongo kwada golo ji sana mar loso streets ni. Kwada golo ji. Watim gimoro wager kama jogo dhi bede mondi. Kwasetero jogo kanyo kata ka okoromo to koro unuwoka to dhika. Just the same way miwacho ni dwa golo ji town ne buses ok bi town. Yes. Onego wasekelo stage moro kamoro. Kata ka en yo airport jok moa yo Kisiani jok moa Busia kata en airport wagero kanyo chuth king'ado nya tarik achiel kata bus e town. Bus ke dhi kan. Idhi chungani. Manyiso ni isiro gima itimo kaka itimo time marach kaka time ma apogora go e par. Ase tembuloso gi jok ma timo gi eki. Na winjo paro moro mana wachi ni pesa ma donor funding niri en gima ikwongi di muko kamoro eka ginene akacha diri ni ler mondo mikete pesa ni. Mani na dieri koso mano kena dieri. Mano miriambo. Yes. Nikicha an kana an budget committee. What pesa jo kilo pesa. Yes. Kuro pesa ko miwa go budget initially ni wadwa ng'eni pesa ndwati mango gamo. Mane mimi no request mono miyo barua ma donors. Ang'o ma giratimo gi pesa ni? Awanya giratimo waste management both solid gi liquid waste management. Mano ni list gino. Yes. Ntiere recreational centers. Mano ni list gino. Ntiere beautification gi street connections gi. Machalo kaka kabro mitimo. Mago nitie. Koro gimoro atimo ka is one very simple. Waseng'ene wadwa golo waratimo beautification mar this street. To this street otingo ji adi. Wanyalo prepare somewhere madhi accommodate your street ni kwa golo gika already the somewhere magidhi because the money will cover everybody. Yes. Koro wanyalo kauda golo jo Gingo Dinga street wala jo mani street kanyo to wanyalo jo Gingo Dinga jo ma trade ka ginji 200. Yes. Wadho get somewhere manya tingo ji 200 gi mondo kwa golo jogi ka tun dhi kacha. Koro ngata tawata madhi nana kuno kadwar but nitire opportunity mose mene wandi ni kikitho dhiti me. But kilo sema nero mheshimiwa waneno ka chichwa no ger to kwane kata ka jidhi kanyero mang'e in fact ka unu ukinye radio na penyo ni to ang'o miyo dhano ok dwa dhi kacha ne mondo megi tim ohala jibo kula dhi kanyo mondo megi nyiepie pod waneno wadhi mana kuonde je koma pok ower kata mana pok olosi en dhano koso en sirikal ema chegi gima timore ne gigi kidwa no tim to ne benti mogimilo ne public participation. Yes. Public participation bro ja piny nyisi gima gidwaro. Ng'e ntiere ara madwaro display. Yes. To kidhi chichwa en like a corridor. Apana ji kaji donje ji mang'eny nyalo bedo ji ang'wen in those shops. Yes. Ji ang'wen gi how do you do a display? Ere ng'ado display en gi longe kata par, en gi sende kata beach, en gi skirt magama, en gi jacket, ang display gina. Koro ji feel ni kata kadhi aketo kanyo. Achalo ng'amo dhi opondo. And then the construction matter was not right. Ogeri gik matino maka not fit businesses mang'eny. Koro ji feel ni onge tiende mar adhi bed kacha. To gima dhiro kanyo okadhiro pesa kanyo. Yes. Another thing no gere ma substandard. That's for sure. Iseno kuchwer samoro kako dhichudo chwer. The worst thing of it mama wachene kiseyuago ni contractor ne mano timo manero. Of course they should do supervision. Contractor out maraj to kono be chule. The back stop with ngama no teach. Okay. It doesn't stop with the contractor. Contractor is who is contractor. Yes. Gina mangi the contractor. Koro ka ngano timo show the job to be ok chule timi ngano the right person mo tim tijno. The worst thing that thing when we be joluore. Yes. Gino gere bostima. Kanye mantiere athing mar stima tema Kisumuka. Kidhi kanye biro ka stima oyech mabati to stima no donjo piny kanye. It's a time bomb. So many people are careful ok nyadhi chichwano because ogere kama raj. Kanye kare jo Kenya Power no ndiko ne kanye that thing should not be built there. Negi ndiko baruano. Koro you see ogama in danger his life because ne ngara koro chune no the chichwa. Mheshimiwa ng'ato wang' no penjo to gik mwacho gi kita gin paro maneno maber kendo gin paro gi kuma japiny kopo no winjo monge gimono bene timo kata sirikal kunyo nyalo konyogi but un kar kanye uwacho gi kune uling thi sirikal achiel ne uling godo udonjo tanda achiel gi sirikal koso Aaron one kaka MCAs one gi forum monyalo wuoyo one gi assembly yes. One gi committees and all that to in an assembly set up democratically yes. Gik moko itimo gi members yes. and the numbers yes. Samoro kaka garan gi parono to samoro jok moko tok ne
If they're not convinced par wacho ni ber, Yes. to they will not go that direction. Yes. Kwa timo oversight, kwa ne gino ko be timo ka. To ne most of us make a resolution ni gino tim ka. To ka jok moko ne that's the direction. Ka jok moko dwa wuoyo. Then wrong things happen. Maiso ni moko kuom monindo gi sirkal achiel. Okadal no nindo, Yes. but then kok gijal richo no. Yes. Then it means ne either gidwa tiyo Yes. kata nyawacho Kata gini ni mani gima ber monego. Yes. Yeah. Nikingine sama japini complain. Yes. Sama nikingine ka town is not a specific jurisdiction mar ngata chiel. Kata ka bed mana MCs ma town ka. Nitie jo Nyakach mobiro town ka. Nitie jo Seme man town ka. Nitie jo Muhoroni man town ka. Nitie jo Kuno jo Nyando manie town ka. Koro town ka en kama ji tone bene wuoye. Ni jo wacho ni ne MC ma koro gweng wuoye gi town. How do you say that to jo Nyakach bene town ka? Mwai ward na kino singma go kura to sama gidok ku. Mheshimiwa ng'ato ng'i to penjo ni dibed ni igoyo mana telo koso gik mwache gin gik manegi wendgi maja piny bende feel kaki feel ni rejedo thought live chenro mari mar Rameny County Mheshimiwa Gad Olema chenro ni rika owacho pache maonge luoro kamaka ni wawache diri madok thor mar wache en ni to wamenyo Kisumu County en Europe yeka nyaka oko kuonde koma ywak no muki kachiel to kodagi ywak mar japiny en kar kanye bende wantiere kodagi assembly mapod nyalo chung wacha diri ni kar kama japiny nyore godo koso en assembly monindo nyakonchiel kor sirikal nyinga en Harun Otieno kigole kanye to nikech bang'ere machokende adwa utilo mari okano tilo lero mogik mar chendo ni eri. Machigne chenro mari mar Rameny County Lomari okantelo mogik mar chenro ni wendo na en Mheshimiwa Gad Olema jalendo marito South West nyaka chogo mbaka e Kisumu County en Europe yeka en Europe nyaka oko bende ywak mar japiny kuon mai muko kundo mai gero gik moko ne kanye to molo chutho penjo madong ang'o momiyo Gad Olema gini poko chung motegno mar nyiso sirikal adiri madukoso di bende ginindo kod sirikal e otanda chiel to oko to giwacho margi. Mheshimiwa unindo gitelo nyeri koso kunindo kotelo ni? Apa ne sirikal na chiel ma jo Kisumu no yiero ma nigi branches ariyo. Yes. Ma en assembly gi executive. Nitie tije executive, nitie tije assembly. Yes. Koro okapane wanindo nonyuolwa twins kamano. Executive ga assembly. Yes. Yes. Lakini gik machando japiny gieki gichando kendi kaka Mheshimiwa Gad gichando pogri paro gi sirikal koso gichando nyaka japiny bende masa moro mukare. Aron nya paro ne ngata miyiero ka jopiny ti gi geno moro kuome ne ko yudo gino. Yes. To nitie gimigombo mondo tim. Omiyo samoro amama gi ok timre. Yes. To nyaka wawachi kara nyaka wachi momiyo gino ok timre. Ino ka sani koth osechuo almost 2 years. Yes. Fululizo kidhi e kor gweng 90% mag ndeche mag rural ok ti ji hinyore, and that's the truth. Kor gweng ok en Europe. Kor gweng ok Europe kaluwore kaka gik moko chale kor gweng sani. Yes. Most of the things sana wach mar connection mar ndara. Yes. Apane county mangima. Yes. 90% mag ndeche oricho. Yes. Wang'eyo ni mafuamu kende chuny town to kinyal kete kor gweng. Yes. But kama ichungi. Yes. Telo mar governor ochope kor gweng piny koso piny to ochope jedong. Nitiere anya wacho nade nikicha Kisumu County. Yes. Niga development budget of around 4 billion. Yes. In a year. Yes. Tingiyo ne as at now outside Kisumu town. Yes. You know every ward nyalo the maximum of 20 million. Yes. Koro ikaw wards with outside the city to gibedo around 21 wards. You know it's 400 million kende madhi kanye. Emadhi mashinani. The remaining amount ni kanye town ka. Yes. Koro you need 3 billion odongi town. Tikawa 400 million kende telo koro gweng. Yes. Ok nyal make impact. That is the problem. Lakini giduol e budget kako mitero pesa giki. One giduol e budget. Yes.
And gima duong ne wan gombo. Yes. Ndiri gimolo ne ward projects. Yes. To ndiri gimolo ne flagship projects. Yes. Flagship projects go in the executive and the governor. Yes. The campaign. Yes. Mondo ngine manifesto. Mano wacho ne koro these flagship projects. Yes. Ora timango Nyakach, ora timango Nyando, ora timango Seme, ora timango kuonde makamago. Yes. To as an MCA, yes. bimbe nigi allocation ma inya control gimido atim go. Iwacho ne adana agero sidika, yes. agero hospital ka, yes. agero chiro ka, agero mo. To kwang'iyo the amount modong executive modong etimo flagship projects, yes. they are rolling back to the ground. Koro chal gima gitiyo mana e town ka. Koro jogweng neno pek, yes. Chal gima gimitimo kuchonge, yes. to koni gimitime. Jogmona ne itiyo town because town throughout the year ino ka contractors tiyo. Gweng jitiyo 2 months. Tija grid another 1 year. Yasani it's very amazing. Neno wakadho budget dumara uchiel. Igani. To date ma December koro rumo ni. Yes. Onga single award ma contractor semi. Onge gimora mositime kor gweng. Onge. Adwa biro kanyero machine ke nyaka wang'e ni to seche ma ichung motegno mondo mi go touch Kisumu County kotelo mare. Yes. Ang'o ma itime wuod mare? Samoro nyalo loso oko, yes. to ke dala, to podho gik moko kadho nyaka wadhi wuod mare jaduong'. Lakini kapok wadhi kanyero, bedo sechiko itumo loso gi jok ma omuk stalls magi Kisumu kaeri. Mung'e ni to nolo chik kodgi e yo makare, ndikruok ne nitiere, compensation ne nitiere, and not only compensation, but a worthy compensation. As at now to okapar, jok masi wuego, onge consultation mountain. The fact thing, jo mase wuego. Yes. Okay, poka wuego majority of them. Yes. But the few mase wuego, yes. Giwacho ne noko migi enough time, noko migi alternative places magidhiye, ginoko ne manage dar. Kinyi muko kanyo. Iparo ni ufelo japeny kaka assembly, ka imuko Kisumu, convention ok otim, gionge ging'eyo, samoro be nibro gwenji kodo ogedi kendo to assembly udwa ling. Adawacho ne. Yes. Ingene sama imuko an area. Yes. To it's better mondo ng'at motelo kanyo or lead the talk. Nekichano kanyal dhi wuok nyaka kidhi muk gimoro oboch kata poko kata nyamarimba mafol e ward na tane wena matelo ko japiny nyoreka. Gini wemuko sani wamuke kiny kata gol joge ka mondi imigi kama gidhi ko imuki. Koro mano ngene okanyal chako ka ka jok motelo kuonde go poko dhi moj ochako. We can imagine assembly what deal gi numbers. Ka ng'ato ma imuko joge okelo wach ni assembly. To one as members koro what solidify to support to push do solution margi. To ka ng'ano kokelo. Ng'e ichalo ng'ama do overtake tiji ng'at machielo. Yes. Obro matekar kanyero. Mheshimiwa ntiere wach mar containers ma wacho ni osechakelo Kisumu kaeri. Yes. Uselo wachi kaka assembly ungeni ngakelo container chuny town? Yeah, mano is another thing ma jo Kisumu yuago. Nikichinge jok manoriembe street gi ntie ma ni capable mar keto containers gi. Yes. To ko migi thuolo mondo giket meki go. Gin ko sariem gi to ng'ato kelo meke and gin jok matin. Okay, I don't have the real fact ne ng'ato nga. But gimang'eyo ne gin jok moko matin ma odhi through the system mo miyo opportunity mar kelo containers. Mano e gima jo Kisumu go yuago. Joma no riembe street go. Nigi jok moko nyo nigi capacity. Yes. Mako yise ni kai okodor kibanda nini? Kikelo container kama. Yes. Koro megi a design. Nenga wala kelo container, ng'ato timo gimoro, this is the design. Ger mari kit mari, which will be very okay with them. To ko migi thuolo no. Koro ng'ato sekelo meke, ogo bei mane modwaro. Masa mojo kata konyala afford chulo. Koro ni iriambo jin direct. More some few people benefit. Mani kima jogo yuago. Lakini uleng thima gima utime kwaling ndikiche. To wacha ni Haron gima timore en ni ok ni waling kata kamano. Gima timo nongo beni japeny ne ipenjo. Mondo mi gi first priority ni kamwa gole structure mari ni eri. Nitiere kamwa dwaro mondo mi kete container to ina ni emodaro mondo mi kete. Penjo mopenjo telo mar Kisumu County en ni to kundu mano gole japeny kundu gi kuma na wach ni structures no konego bedie. Containers nitiere gin container mag ng'awa benda diri inyalo wach tang'o momeyo joma ne kanyo ne akomi first priority mondo mine gi ne kaka inyalo timo. Kwa yudo duoko kuomu te ka ukedo tiji fwambo obedo mayoto. Kwa yudo duoko kuomu to ka tiji fwambo obedo activism moko dwa gombo nwa tim kawuono ni nyaka chieng. Mheshimiwa
nyaka wach town kairi mwadhi ward mari jadong. Yes. Bende yena mondo miwachi ni achiel kuom MCAs gi koma ward ni japiny osebedo kapako kaka itiyo. To samoro ne wapako janyuo kong'o mochopo kama koro olo pie kong'o. Pod itiyo koso apane wasetemo moromo. Yes. Kang'iyo chien kumwae gi kara kana ayudo ward. Yes. Apane osemake a very big step. Nekich as of now apane adhi tieko gi weche mag chiro. Kama budget ma this year been implemented. Yes. Wasegero chiro ya beach, wasegero chiro Apoko, wasegero chiro Ndoga, wasegero chiro Boch, wasegero chiro Omwonyole, wasegero chiro Kobongo Ndori. This time around wasegero chiro ma Nyamarimba, Magari gi Maramula. And mago chalo ne only chichi mani Southwest Nyakach. Yes. Koro mana dhi bedo ni wasetieko. Wasegero taya e chirni go. Wasegero chiro ma Apoko wasegero taya, chiro ma Nyamarimba wasegero taya, chiro Boch wasegero taya. Chiro maya Omwonyole wasegero taya, Mariat wasegero taya. Modong en Magari mwadhi kelo this financial year. Wan gi ndeche mwase yaw. Of course ose yaw gi mang'eny to sani because of the terrain mar ward na gi kaka pi ng'eny gi koth mosebedo ka chwe nitiere kuonde moko ma osekethore matin. Wan gi CDs mosegero. Yes. Machalo Maramula dhi mbele, Mobura dhi mbele, Mabaraka Orinda dhi mbele, ma Burka Mach dhi mbele. This time around wadhi gero another 5. Wadhi gero Moroboch, wadhi gero Chachi, wadhi gero Apoko, wadhi gero Aponde, to wadhi gero Burka Mach. Koro apane mago madhi mbele. Yes. One gi issues mago dispensaries, wagero Mamiriu, wagero Maboch, wagero moro ni Achega Lab. Koro water connection, nitiere water ndi kuonde ma ji pokno clean water. Wasitero Piramula, wasitero Pindi. Benti nyaka jadier wan. Pinitie. Ena ne lama nyigo cha nyongado pi. Yes. Wasitero connection madhi Ramula, wasitero connection madhi Omwonyole, wasitero connection madhi Chachi, wasitero pinya Kagari. Tinge tabu ni Yes. ni ward ni ang'eyo kabisa. Yes, nitie. Mang'eyo wachima ogera piyo lal nyoro. Tinge. Iruka senge ni piyo onge. Yes. Wasitero gi challenge mar ndara manche Ason Maniloso. mar Lamcha. Koro no ng'ado pipes, but sani the contract is on site, matimo connection madhi mbele. Ang'o kendo mise timo kendo minyalo keto lweti koso mar. Koro adwa wacho ne nitie other things mosetimo. Yes. Asepogo ne nyithi schools te. Primary schools te asemiyo wuoche. The 24 schools manie Southwest Nyakach. All the schools. Natero ji wuoche from nursery Yes. to class 8. Mama ni pesa ni koso pesa county jadong. No, maga through my friends and some NGOs mani wa alliance go. Okay. Mama kwenye jiteno ilo wuoche. ECD schools manie Southwest Nyakach asemiyo desk. Tables mag plastic, tables mag ndike mag ECD ste mani Southwest Nyakach bosedo gigo. Issue mag development machalo dairy, Yes. dhok and all that. Wasemi several people. Masani on Thursday last week nyoa go Sani bura. chiwo nyaka dhok Nyakach. Wasichiwo. Okay. Ma on Thursday last week koro dono riwre ka jo hapa Nyakach, that is Southeast and Southwest. Mondo ket dairy cooperative. Manyoa go bura on Thursday nyoro. Mondo ikonya chake. Gima kizungu luongo ni on a lighter note, weche mag arita kwe ne kare ang'eni mano samoro ochung' kodi. Sani to apane arita kwe bet ber. Opogore kaka ne nitie chon. Ne wan gi kuma dhok mang'eny. Yes. Sani tindo dok chien. Ok ang'eno dok nikech dhok orumo. Yes. Ok ang'eno dok ni jokuoge otindo lal, but odok chien as at now. 2021 jaduong' e higa makorachi no dong' minyalo dhi kwan inyalo dhi time gimoro. Ang'o mantiere mesa mari mar telo ma kwa chako higa kata kwa tieko higa manyien to dhi ne maeri Mheshimiwa Gado timo. Apane mwasetimo go ng'eny. Yes. To pok girumo. An gi geno nono go tiko gero ECDs te. Ma Southwest Nyakach. Ni nayudo ka kana bedo MCA onge a single school man nigi ECD center kana jagine. Wan gi connect problem mar osiptende. Nikech wan gi topography marach. Yudo ka inyalo ne hospital ni chigima to mondo ng'ato wuok kuno machopo hospital is very difficult because of topography. Koro atemo ne watem bedo gi centers mang'eny mondo konyo in terms of thieth. Koro I'm going to major on issue mar skunde go, Yes. mag centers go, gi issue mar osiptende gi mondo gibed ni ginyalo tiyo. The other one NP water, Yes. P, connection mar P. I don't know why enlarge our connectivity mar omedre nikech sani pi ema kelo ne ji mang'eny tuo. Yes. Koro modho pi molil miyo jowa mang'eny hinyore. Koro ne clean water now make sure no chopo ne most of the people. Magi mana they major on so much gi issue mar connection mag ndara. E tamalo nono koria par inyalo keto telo mari kar. Mana paka kate. Kapono no veterantil mar telo no koria par anyalo kawo te manyiso ni apar. Mano manyiso ni gigi komano singo no dhi timo ne japiny. Otimo gi te koso kotimo gi te. Mheshimiwa 2022. Yes. Idhi we siasa koso podi ntiere tidhi manyo koma ne podi ntiere. Pod antiere. Yes. Pod adwa tiyo Southwest Nyakach.
2022 kaka yiena kaka MC mari Ineno kidhi dok abiro penjo jopiny ka gise assess gik matimo live king'iyo kamera e dongi ma samoro ka penj migombo wacho ne jopiny adwa goyo erokamano Arun kuom ya thuolo mondo achop ka adwa goyo erokamano ne jo South-West Nyakach kuom ya thuolo ne kidine ok bed ne gin kadi koro ok nyal bede to adwa goyo erokamano ndalo duto kendo adwa kwana gi maber Christmas maber gi Happy New Year wan gi annual tournament matimore pile ma finals will be on 27th at Apoko koro ji tema nitie thuolo bang' Christmas kidwa yweyo to be yweyo Apoko wadhi bedo gi girl child empowerment through tarik adiwa tarik 27 yes wadhi time in partnership with the Great Daughters of Nyakach koro on 27th we are going to have the finals koro jok mantie thuolo bede Nyakach obed Kisumu jo South-West Nyakach teta kwano chopi mondo obed kamoro achiel erokamano jaduong' atieko gi ngero madana Wilkista Nyang'on nopuonja nonyisa ni nyakwara nyathi kadongo to kata yien kadongo ing'iye kod wenge adek nitiere wang' manopidhe kata manonyuole mondo mi odongi nitiere wang' mang'iye madwa tong'e mondo kethe kata wang' nere madwa rocho ratiro mare to gi wang' mar adek mang'iye ni macha chande en dala nyathi makama macha chande en yien mang'ane gini nopidho jo South-West Nyakach ung'o jatelo maru nade otiyuno yo makare koso kotiyuno e yo makare kaka jo kizungu wacho time will tell sa yaburo wacho ginero manotim ritri e Christmas nieri Christmas biro kawuono chak dog biro kendo ngimani to biro mana dichiel kende ka iritori ekibo chak neno Christmas moro machielo ka ok iritori to machielo biro yudo ka in isebedo sigana nyinga en Haron Otieno ochako dogo time kendo chieng' machielo chendo mari mara Main County tipo achiel kende Lodwar TV nikech gini en marwa erokamano Covid wacho ni mayo kako erokamano ahinya